dod chunye kaka dhano ni kama ber kode en mana na Nairobi ka omiyo mano en hero mare mondo mi odhi obede kamano mana modwaro ei chung kaendi ji dwaro mopogore opogore kendo dwaro mar ng'ato ka ng'ato luwore gi kaka pachi ogik to gi kaka in gi lek mari midwa timo omiyo mar nyalo wacho gima odwa timo noendo to odhi obedo kacha kata mana nyoro kane wan State House to His Excellency nowachonwa niya kidok e ground inyalo ka ground opogore ma samoro inyalo bedo ni dwaro governor inyalo ka ground keti mane mondo imanye MCA kata idwaro MCA to kidhi e ground ido ka ground dwaro mondo itim ang'o mondo iyud kata mana governor omiyo gik ma ji dwaro giendi sani kore ka gik mang'eny dhi bedo molokore kanyendo mondo wechego obed makare gima ng'eyo ni mana kaka koro sani mana kaka iwacho kanyendo iyo chung mang'eny gik mane uketo kanyo goendo gin mana sample motimore ni ng'ane gi ng'ane ni kaendi ang'eyo ni kata bang' mane ibiro somo nyinga kanyo jopiny ong'e ni Abdul ting'a malo ne ok owuok e ng'wech Abdul dwa chung karachuonyo kendo ne en e list mar ang'o mar jo UDA to miyo sami timo sample to mago nyalo bedo kamano endo mane momiyo anyisou kata mana jok madwa chung joma ng'eny nyingi pod opondo kamano to gibiro wuok mbele kacha omiyo kata jomoko nyingi opondo e list moketo noendo to gin jok mantie ang'o mantie list piny pok ondieko timo nano pok ondieko chamo to adwa medo kami wache wach ma nyamori wache wach mar winyo ng'eyo ni weche ma ji wacho mang'eny jomoko wacho Facebook jomoko wacho kanye wan gi gimiluongo ni winyo mi wacho cha winyo moro amora man gadier gi buombe to chung e wi yien ok ofia ni yien no king'ade gore piny to dhi timo nade odhi tho en ong'e ni yien no endo en gi buombe otegno ma yien no kata gore piny to odhi kamachielo kendo biro fly motim gimotimo nade sami temo kelo ni in gini ka ok omiyu ni marwa to nikech ng'eyo weche makata kaka zoning mokwongo jo ODM mokwongo ka unless giwacho niya ni gini ticket ni en mar ng'ato moseikne to ka en gimi dhi time competition ang'o ma mono gi competition kanyaka mar UDA nikech my competition ochakore internal koro kosechakore internal ka to giyie ni internal margi no nitie competition ang'o mudwa wacho ni internal maru ni kuseyie competition to koro ng'ama chielo nyamori kik donje maru ni mano nyiso ni nitiere buombri moro ma ok in gadier ming'e ni ka yien no tur to weche gidhi bedo marach omiyo wan to wayie ni wayawo the democratic space mondo mi gik mabeyo motimre ei Luoland another thing manitiere en ni kwang'iyo weche madhi mbele kan kaka noluongo State House His Excellency ne temo nyisowa scorecard mare gik mabeyo mosetimo ma jopiny onego tim nade one ei Luo Nyanza ka kata e karachuonyo ma koro wuoyeni nitiere gik moko manokwamo barabara moko nokwamo sani koro gidhi mbele ineno kowach kaendi ni pending bills mag contractors mag barabara Friday gitimonegi ng'o itimonegi clearance ok ni gigi endi ne gin pending bills mane sirikal ni moketo gin gik mwayudo to nikech uchumi koro dongo uchumi koro ni maber koro uchumi no endo nyalo yudo pesa machul pending machul pending bill uchumi koro dongo uchumi ne makoro miyo sani koro wanyalo wacho ni ji 1.5 million gi nyalo wuok e bracket mar pay gidhi nikech uchumi koro ni ang'o osemako ndara kata mane penjo manyado penjo gende wi mano bende mago bende oganda bende neno ni kagima singo ma bende sani koro jatend piny kida chwalo chal kagima koro gin ma campaigns ma koro dong mana gi dweche 16 kapok wachopo yiero maduong' mabiro in nene yo machal nade gima nyalo wacho president no wacho nyoro ni gigo duto temo timo gin gik manene manifesto